Ma umondi nyakwaro wira kero ni thum manyien maliet dhako dwarango. Donje YouTube kanyo mondi subscribe. Tumero. Omosaol Skypack Records. Ano Mosaol Yani lele Nyapigi emumu Yani lele Nyapigi emumu Ano aginya kachien Yakomo aginya kachien Ana makondo mana Nyapigi emachien Tumawero kuchwanyu nyiwagi Yewena Tumawero kuchwanyu nyiwagi Yewmwanena Yatomo kwayo mwono kene Yewmwanena Antu yewmwanena Antu yewmwanena Ichunya poka chwanyu kata madina Sikayu wakongima Ichunya poka chwanyu kata madina Sikayu wakowachingima Ichunya poka chwanyu Sikayu wakongima Ichunya poka chwanyu Sikayu wakonyiwa te Ipoka luongo nying ng'ati tum Anapuonjo nyiwa te Ipoka luongo nying ng'ati banyo Anapuonjo nyiwa te Iane poka talo ng'ati tum Apuonjo nyiwa te Ibende poka chuo ng'ati tum Apuonjo nyiwa te Asekate monono gini Ni mone dwaramo Ni anasekate monono Ni mone dwaramo Asekate monono gini Ni mone dwaramo Asekate monono chuthi Ni mone dwaramo Asekate mopenjo siepe Ni dhako dwaramo Enegamo Kare dhako dwaramo Ejaneta tuyo nyakisumo Emo